wachni mogik kapok adhier Linus omed pache kaito wachni mogik en bende. Wachna mogik en ati Joyce wadhi e yiero 2027. IBC owacho ni ati pod wan gi 7 days. Ne joma ji tete kaka na wachni ng'anyo is just one of the ways mar expressing their political power. To nitie yore moko kaka kawo kura koromo chieng' mar yiero. Gigi chakore mana gi MC at MCA level dhi MP monego bene keto this check and balances. Ne ka nitie gimo ma sirkal timo marach, onego MP ni monego bene wacho kuya president executive gima dhi mbele ni ok onego bene timre. Koro jopiny ana nyalo mana jiwo jopiny gi ng'ene ati the power is with the people. Gine monego bene gi yiero jatelo makare madhi gore ne gi mbele kuich. To ma wanyalo timo mana ka wakawo kura. The street kada ka ji owuok ok wadhi street pile. To ok wakawo kura mana ok dhi konyo jopiny. Erokamano inya Peter Agoro. Alum Linus. Erokamano inya Joyce. We mondo mi achaka wach kama. E wach mar Murkomen. History kata kwang'iyo history mar jotend